Mani wilo chuo mera. Ma piny matek corona ni. Onego mani pango jogi list. Kaka an apango gin chwadi. Namba 1 nyaka abiriyo. Jogi kagocho negi te, ok anyal nindo kendo. Mavo on the beat. Siski. Siski. Achopo. Niliambiwa nimuache Siski. Kamote. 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 Painting amenisiti Sweetheart. kamote. Mbele ya watu ni mpole. Hey, baby. Toye nang'o darling? Hey, tinwang'o mana neno. Antie swete. Paro ni bilima kawuono. Ticha. Eh, aki baby nimekumiss. Eh, umenimiss. Eh, Nimekumiss. Eh, hata mimi nimekumiss. Kaa chini. Kumbe huko. Eh, mimi niko tu. Uniletea hata kitu. Eh, kitu gani sasa? Hata usiniletee hata chakula. Lakini nimekumiss. Chakula. Eh, baby sasa unajua ni hapa kwetu. Eh? Unaona ile siku yenye ulitoka mpaka wa leo mimi hata sijai kula kitu. Ndio maana nimekupigia kama uko na kitu kidogo labda uniachie si utarudi majioni. So unajua Hiyo venye nayo ni mbaya tunafanya. bwana. Sasa unafaa ukule. Hey, si ndio? Ya ndo utatengeneza vitu zingine hapo. Wewe fanya tu utarudi majioni ama. Acha nikupatie hata 500 ingine hapo utengeneze nayo chakula. Oh, Alafu baby. si sasa narudi I love you so Eh, eh. much. Aki igoya gi igoya gi makwak met moko makoro miya mit gi aduogo. Sawa. Sawa. Si Hello. Yes. Oh, I'm coming. How are you? I'm fine. How are you doing? I'm fine. Did someone see you? Ah, no. Okay, get in. Come in, come in. Let me close the door first. Oh, so we are free. How are you? I'm doing fine. Yeah. What of you? I'm fine. Have a seat. Hey, long time. Kwako. Mhm. Chum kwanza. Mhm. Hi. Tell me, long time. Hey. I've missed you. I don't have. Mm. Niko too hungry. Uko hungry? Mm, Uko hungry? of course. Na hata hujai niambia. Na si she, wewe ndio haukuangalia message yangu. Si nilikutext. Si nilikwambia ile line yangu ingine ya ile simu ingine hailetangi message. Mm. Ndio maana nilikupigia na ile ingine. But nilikushow Mm. kaa unakaa niletee soda, cake. Unajua hapa hakuna, so naona gasi yetu imeisha na sasa unajua Na sasa hiyo itabidi takuachia do uende ufanye nayo hizo vitu ama ha, kisha utarudi majioni, si ndio? Sasa tufanye hivi juu sikubeba cash. Sasa nataka uniambie ile namba yenye utapata hiyo pesa. Sasa nikutumie tu saa hii saa hii ndo niende. Okay. Let me give you this or you can, why don't you write for me a check? I'll draw it myself. Write it there. Let me check for you. Okay. Yeah, yeah. Write for you so that you can go and withdraw. Yes. You go, I want you to go and withdraw it in that the Equity Bank down next to the M-Pesa that we were used to there. Oh. That one. Oh, okay, fine. Hope this one will help you for the next 1 month, sindio? Oh, 1 month, babe. Okay, fine. Now you can take and go and withdraw that money to help you in the next month. Hey. But sometimes I will be back in the evening. We will connect more. Okay. I love you so much. Me too. Thank you. Bye. Let me work that. Okay, baby. Bye. See you. Don't love you, go away. Do you think I know you? I don't love you. Odika. Yes, Odi. karibu. Eh. To nang. Ber. Aduogo aneno ng'ato ka biro, Ah. aduogo aduoga masani. Koro wach ni cha ok iwachi? Wach naduogo wacho ni. Okay. Kama dhine ng'ato osea jaber. Yes. En ang'o jaber? Ber ahinya. Kuom ndalo mang'eny. Ma en taga. Mae to mtatu ito ina. An ati iluonga ni Mariga. Tiya kanye? An akoro mae gweng'. Oh, mae gweng'. Mae gweng', ya. Oh. Eh. Chako nena karang'o? Achako neni machiegni. Lakini tena kaka imoraga iting'o na gik moko mabeyo kata kwadok korka sianda be iting'o matopi be in Nyasaye nogwedhi gi maziwa kia ni mano be in be ing'ega. Ah, Nyasaye to nogwedhago. Nyasaye nogwedhigo. Koja ber ating'o ni moraga marach. Oh. Kata kit kaka nyini. Inyalo afford nyako machal koda ka. Koro koro ineno nyaka bila in kamano. Nyira ina kama tinde aneno mang'eny. Lakini taneno kimora igi. Emomiyo abiro. Aya. Koro kamori e igi, ang' iduog gimoro ma time kanyo. Ma time. Ang' iduog aduoga gimoro ma time to kibiro ma time no, nikech iwacho ni inyalo afforda. Ha? Dong' inyalo afforda? Tapenji, iwacho na gimoro kanyo ni ma time to ing'e ni kisungu no be gima kalo na koro akia ni ma time to koro means what? Okay, dong' emomiyo awacho ni kaka neni ni, ok inyal afforda nikech mokwongo be gima anyisi ok iwinji. Okay, sawa. Koro ang' iduogi, seche miduogo no, amiyi rules. Sawa. Seche ma ang' iduogo no, ibiro gi ing'e weave. Weave? Yeah, weave, weave. Ibiro gi weave. Weave moko Packet mosuko adi? ka kosango. In winj ni packet adi? Koro Packet mago ang'wen. dhi penjo kama dhiye. Eh, idhi penjo kanyo dhi adhi e saloon idhi nyisi. Okay, sawa. Packet ang'wen. Biro na gi Q-stack. Biro na gi wuoche ma fine. Law moro bende binago maber. To ka mago ok ikelona, nikech adoga yudo tiendi matar gi dhoda. Okay, hiyo ni sawa, lakini kamano. Dhiyo. Ikelna gik minya kelo koka kamano nikech adoga yudo ni biro e dhoda ka. Mina pondi. Mina pondi. Mina pondi. Mina pondi yao. Eto mano to ng'ama duong'o na dhot malich kamano no. Mina pondi an sani koro nok idwara do. Ok adwari mane. Sani koro japrado mobiro kae to moro milawiro moro ka moro biro kawil raka do. Wapenji ling komonde. Mokwongo in ere ng'ama omiyi teko mar biro somo na e dhoda ka. Ichulo nanga rent. Kata ok achul rent, lakini nek many kaka inyalo dak gi ji dala kama ber, iwinjo. Wewe tugo koda omera. Many kaka inyalo dak gi ji dala kama Nyocha ber. naheri to fupi minene timo gi mimer Koro fupa nade? Ato Niloko law ni nani kaka cham. Ato do kata chiemo dwa kelo kanyo gotieno. Mano aselano ne ng'ato. Kwenda, ne kit kaka imer, koro kaka imer malich ni nyako machal koda kama dendi kodi ka. Mina podi sani kwera to jasene sene oledo japrado moro koneno kari moro To do. to koro ka japrado biro, to japrado ge manyalo rita ne kaka girita gi loso dendi. Gima ikeli ka kosa mana keli ka. Ng'ama nokela ka. In ni ikela ka. Dong rent ne an mana chako chulo rent ma kae. Kwenda, iti chulo ne rent ng'ato pesa adi? Koro miya mana chiemo koro mondo. Ami chiemo kanye, machi kanye kanye. Koro Wewe, tuheshimiane na wewe, unasikia? Sawa. Wewe. Usinilete ujinga wako hapa. Kwenda huko. Odi. Yes. Oh, darling. Niaje? Mambo. Poa poa. Uko? Niko. Ai baby kupotea nayo. Mimi niko, mimi sijapotea. Mimi niko kabisa. Hata ile siku nilikupigia mara ukakata kushika simu. Hai, si kwa ubaya lakini. Ulikuwa wapi? Nilikuwa tu na by the way ulipiga kani nilikuwa kwa bafu. Nilikuwa naoga. Hiyo si mbaya vile. Karibu. Asante. Oh. So niambie. Uko wazima huku? Haya ni poa kabisa. Nasi pia tuko sawa huko. Hatujaona chochote. Mlitravel vizuri? Ni travel poa sana. Hiyo ni poa. Hata juzi juzi ndo nikarudi huko. Nilienda nje, nilienda US na nikarudi juzi. Oh. Sijakaa huko Kenya. Kweli? Hiyo ni poa. Umejua venye nimekumiss? Hata mimi mwenyewe nimekumiss design ya noma. Usiseme. Mimi nimekumiss ndio maana leo nimekuja huku. I miss you so much. Mimi nimekumiss. Nimekumiss mbaya. Okay. Tena zaidi. Mazuri, usinipigie hata ka story. Sifa ndio unipigie. Labda wewe ndio uanze alafu nitakupigia ya pili. Mimi kuna story nyingi sana. What do you want me to offer you? Just a couple of days. Okay. Oh, I'll do that later. But from now, nataka tu story tu. Unajua ile siku yenye ulitoka kama umekasirika sana. Kuna tu vitu ndogo ndogo iliniudhi, ndio maana nilitoka na hasira kabisa. Kwa nini sasa? Lakini nikuja nikasema tu hakuna haja nikukazia. Umerealize? Okay. Mimi ndio nilikuwa mbaya. Nilikuwa huko nikasema huyu madam mimi ndo namkosea. Ndiyo. Sina say. Hiyo ni poa kama ulirealize mistake yako. Nilikuwa kwa dagidire bwa. Diare stop no. Diare stop no kulidi. Puro mbele. Bi. Hi. Hello. Yes, sir. 40,000. Why am I knocking the door? Where is this lady? Babe, where is you? Hey, hey, somebody. Why? Come. Niite mlango yake jamani. Nini mbaya? Kai, babe. Oh, Nini mbaya? Hey. Mbona unabisha mlango haufungue jamani? Nimekaa hapa muda mrefu sana. Nimefungua tu, si nilikuwa Can you see najipaka I've mafuta. come with the puppy? Yeah? Can you see? Huh? Okay, German fine. Shepherd. Just get it. Babe, I'm from. Can you see? Hey, from My life Canada. has changed, baby. Oh. What's wrong? What's wrong here, That's babe? good. Huh? Get in. Ah, babe, we are not doing well. I've stand there for long. Ah. Kaa tu chini. Hey, now, babe, you are figuring the pussy. Ah, of course. Ah, it's you're Sisi hata hapa. It's making a lot of noise. Hi. Ah. Sit down. Oh, thank you, baby. What? How is your life, darling? Good. Oh. Good. Yeah, I can see your life is good. You are so beautiful. Oh, really? Wow, you are smart today. Wow. Everything is with your. What? Thank you. Hi, baby. Hey. Anyway, nimetoka. Unajua nilikuwa nimeenda Dubai. Yeah. Nimetoka Dubai jana ndio nililand Jomo Kenyatta International Airport. So nimesema nikimbie Kisumu at least nikuone nimalize hata kama one day hivi and then nirudi. Yeah, babe. That's fine. Nimekuja na mazuri, nimekuletea hadi dogi. Najua hapa security hapa security yenu iko nini hii ni kali. Unaona hataki mchezo, anataka kutuna atang'atwa. Ai, hey, come. Oh. Can you see? That's German Shepherd. It is too heavy. Yeah. Huh. Can put it down, baby. Put it down. Sit, sit, my love, sit. Wow, Okay. you are so beautiful. Sit, baby, sit. Wow. You know I miss you so I know you missed me, even me, I missed you, darling. Yeah, can you see the way? Now I have a natural hair, beautiful one like you, baby. Huh. Mm. Hey. Yeah. You're the boy. I know.